Jod bura e kaonti ma Kisumu otimo winjruok mar chiwo sir e yor chulo omenda mar NHIF ne familia maonge kod nyalo e kaonti no. E romo mane gibago e boma ma Nairobi gikoni gin kaka kaonti giikore mar chiwo thieth makare e yo moyweyo e yore duto te manyalore. Kata bed ni giywak ni piny owacho ne ok ogwelo pachgi e yiero mar nyamrerwa, gichano mar romo kodgi mar mondo mi ochwalnegi yo makare mondo gine ni gibiro tiyo kanyakla e od bura duto e kaonti no kod geng'o tuoche duto madongo. Thieth mabiro mar UHC morigo ji duto ni wanyalo rwako ji duto iye nikech nitie ibichudi moloyo kichudo ne pesa madhi ne NHIF to nitie ma Kisumu miluongo ni marwa mabende tudre gi NHIF. Koro jomoko nitiere manie iye kuro, jomoko pok odonje, to kakoro gini biro to ji pok odonje maber, kamoro ok biyudo thieth. This is important, and I, as a member of parliament, I'm going to put all my effort in ensuring that my people are made aware. And on top of that, I know we have a little element in CDF where we can actually pay for those people who are completely down and are not able to pay. So Ramogi